wadhi nyime kama jatend piny Kenya William Ruto kod jogo mawacho ni keyo weche mag miriambo ewi chike manyien mane okete koke matayo kaka oganda tiyo gi mbui kowacho ni chike go geto gayo timbe maundu madhi nyime e mbui. Noloso e kaunti mar Laikipia kama kod paro moko ni ne oketo koke chike go ikine ma jo Kenya ne yuago gai Raila Odinga kowacho ni mana kaka jo Kenya mamoko mano e tich mano chiyo ne chieng'no kapok nolando tho mar Odinga. Lydia Okeyo miyo waler. Nen nyasi mariko mar jaduong' Weston Kirocho ma en wuon ogai mar obila ma pacho ka Douglas Kanja. Iko mano chiwo thuolo ne jatend piny Kenya William Ruto mar chiwo pache ewi chike mano oketo e koke mamedo nyuolo paro mopogore opogore. Jatend piny owacho ni ne oketo koke chikego okinyi mar tarik 15 dweni kapok ne oyangore ni ogai Raila Odinga ne osenindo kowacho ni mana kaka jo Kenya mamoko mano e tich mane en godi ochieng'no kowacho ni chikego no kadhi higa mokadho. Mimi niliamuka on Wednesday. Mimi nikiwa na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya siku hiyo. Na ni kazi ya kikatiba. Bahati mbaya tukapoteza waziri wetu mkuu wa zamani. Lakini tayari nilikuwa ofisini kwa hiyo kazi. Hata nilikuwa nimevaa shati, nilikuwa naenda Ukambani kwa mambo ya barabara. Omedogo debe kosiro lokruoge adek madongo manotime chikego. Owacho ni geto rito ganda kendo geng'o njore gi maundu kod kit leo moko magalagala. Ma osebedo kadhi mbele e mbui, ma osemiyo ganda moko dere, kama moko bende oseyudo dang'ni mar paro. Maneno ya religious extremism, ile ambayo inatuletea hasara kama ile tulipata kule Shakahola, lazima tuzuie. Vijana wetu wanaangaishwa, they are being terrorized kule kwa social media na mambo machafu, mambo ya usherati. Doho kata kamano nogolo ng'eto chieng' tich adek mokadho mang'uko chenro mar keto e tim ma chikego bang' yango ne chikego odhi ataro gi thuolo mar demokrasia machiko miyo oganda jo Kenya. Hakuna kitu ya kuficha, hakuna kitu ya giza, hakuna kitu inafanywa usiku. Wawachane na porojo, wawache misinformation, wawache disinformation. Let us speak what is right. The provisions of Section 27, which I saw even a judge of the High Court yesterday being misled by the culture of misinformation to suspend, were assented to by President Uhuru Kenyatta in 2018. Nataka niwaombe watu wa upande huu kwamba tushirikiane, tufanye kazi ya huyu IG kwa rais kuhakikisha kwamba siasa zetu ni ya kuunganisha, sio ya kutenganisha. He has left a family that is stable, a family that is forward looking, and a family that knows those values that we must keep on forging forward. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.